Otienoni watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Chris Owino ka entiere e kar romo mano mar KICC buore Nairobi ka kama Johnson Sakaja chame muma kawuono. Chris Owino, ichiew nade? Kata chenro nyaka sani dhi nade kama intiere KICC? Aneno ka jopiny mathoth osechopo kanyo, kata kamano chenro osechakore kose podi? To gin jotelo kaka mage migeno ni biro yuoro e nyasino mar Johnson Sakaja kaachiel kod jalupne chamo muma odiochieng' ma kawuono, Chris? Erokamano Joyce. Chenro ne ikruok mar chamo muma mar apisi mar gavana mar ang'wen mar kaunti ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja omako mach. Kaka inyalo neno, jopiny osemolo kakae, arita kwe oridi, jotelo mopogore opogore bende medo molo kakae. Ikruok omako mach, ikruok osetim e yo ma opie. Kaka ineno, carpet makwar oseketi mar rwako Johnson Arthur Sakaja kod telo mare e kinde ma odhi bedo gavana mar ang'wen mar kaunti ma Nairobi, mabiro bang' ka duol matayo yiero e pacho kae IEBC ne olande kaka jaloch e kom gavana ma Nairobi bang' yudo ombulu maromo 699,392, ka jalno mane chiegni kode ne en Polycarp Igathe mar duond bura mar Jubilee e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya, mane oyudo ombulu maromo 573,518. Mae emomiyo odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma telo manyien e bwo Johnson Arthur Sakaja dhi chakore ayanga, kendo manyiso ni